Machiegni nyako Ramogi jwang' yud lendo ni achiel kachiel kamoro amora ma intiere gwenge ma yudowa indikonwa kendo ikonwa ni yudowa yo machal nade kokalo e mbui mekod ote mag Ramogi TV kama nitie kacha Ramogi TV KE e mbui mar X, Ramogi TV e Facebook, Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube, kendo indikonwa SMS line no main 3 indikonwa kendo ikonwa nena ka intie gwenge man to paro mane ma intiere godo e weche manyien ma bende biro ni odiochieng'ni ma kawuono weche manyien mag migago. Abedo kae ka kelo weche manyien nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni. Jatend piny William RUTO owacho ni piny Kenya sudo machiegni gi tieko chutho landruok kute mag ayaki kolero ni thoe mikelo kod ayaki sani koro dok piny kod atamalo 65. Ne oloso romo manokelo kanyakla jotend pinje bomano mano ma New York e piny Amerika. Omedo wacho ni yore machon mago mag kedo gi tuo mikelo kod kute mag ayaki ok nyal konyo sani. Okwayo bende mondo mi lony manyasani otigodo e chwalo chenro mag thieth. Olero ber mar yudo chenro mag thieth e nengo man piny. So today when we discuss Kenya is now close to achieving epidemic control, having met the 95 global targets. 95% of people know their HIV status in Kenya. 102% of those diagnosed are receiving treatment, and 97% of those on treatment have achieved viral suppression. Despite a 65% reduction in AIDS-related deaths since 2013, the incidence rate remained at 0.39% per 1,000 people in 2023, with the majority of new infections occurring among those under 34 years.